votes cast. Apisi mar bar migao mochung'ne choko osuru e pachoka KRA omako ndawa manengone romo $281,000 manogo e dho wath ma Mombasa e yo maok opuodhi. Kaluwore gi KRA, ndawa $9.3 mane opangi e boksi 937 ne ojuki e konteina maromo fut 40 ka chapa mane ogo e ndawa no nyiso nolosgi e piny Sudan ka ndawa wuon to nowuok e piny mar Cambodia. KRA mane ichwalo e piny Sudan ma milambo ne chal ni temo hepo kata panjo ne chulo osuru maromo $83.3. Apisa ma KRA kaachiel kod mago makedo gi mwandu ma ok opuodhi e kind mamoko pod dhi nyime gi timo nonro e wi mwandugo ma pod ogeng'negi e dho wath ma Mombasa. Jotend